challenges and emomiyo ineno kataka issues nikech watemo mondo wateg mine yore mag issues mag gender mondo wakele gimiluongo ni gender parity, pogruok mar kind dichuo gi mine kik bed moro ma so wide. To wang'eyo ni kama gini chako makelo ga chandruok mogik en ka mama onge gimoro momake lwete. Mane makelo gimiluongo ni gender gap nikech oonge pesa, to kama pesa onge eme yudo kaka koro issues mag wach kata ni gender based violence bende timore nade bedo mang'eny nikech kama koko nitiere, kama pesa onge koko ng'eny, to kama pesa nitiere ji tiyo maber kendo weche bedo maber. To mano osebedo ka hinyo ka duoko mine chien kabisa nikech mine ok ne gin ga gi resources. Even kata kwa ng'iyo kumo wae, kwa ng'iyo historia mag mine ido ka resources duto ne nie lwet chuo. Koro sani maendeleo kano bire forefront ne gitemo ng'iyo mondo mine mana kaka nyisi kaka nochako ni mondo mama obed gi gimoro e lwetgi. So watemo kabisa mondo wateme uplift women kaka maendeleo, but gimatemo mondo aler ni bende mondo ing'e maber ni maendeleo ochalo family, ochalo way of life. En osimbo moro ma ng'ato ting'o nikech kata